Ibena. Baby. Hey, Abeni. Ne. Sani koro ne wadwa lando program mar Papo Wuod Ameri Okoth Jarapogi. Okoth Jarapogi. Iluongo ni Papo One. Papo One. Okoth Jarapogi. Okoth Jarapogi. Chieng' Friday. Werigo. Chieng' Friday. Ogocho kamiluongo niya. Magdiv. Yudore kamiluongo ni Fedha. Mano tarik 14. Tarik 15. Entie kamiluongo ni Semalonj. Mayudore Ruiru. Iwinja? Tarik 16. Okoth Jarapogi Papo One. Yudore kamiluongo niya Kangundo Road HQ Lounge, yani headquarters HQ. Kangundo Road HQ yawa. Wacha ne HQ. Wacha ni HQ. HQ. Lounge. Kangundo Road. I love you, baby.